Erokamano kuom keto Ramogi TV kane jadak moro ma Siaya Francis Otieno dwaro mondo sirikand kaunti ma Siaya ochule $34 million. Otieno manochopo e nyim od buch Senate kawuono ne okone komiti mar Senate ne sirikand Siaya ne omiyo kambi moro orak mar loso ndara, to e kindeno gedo mar ndara no ne gichwe gi ketho nyaka puothe mar niang'. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Nene awuok badhi ofiswa mar apaya Siaya. En twak mopogore kod twak mapile kaluwore kod chike mag od bura madwaro ni mondo wach oswayo to kod wagunda. Kata kamano, kawuono Senate ochuno mondo mi odwar jaloko mar dhok tok dhok mora mora to mana dholuo. We are just enjoying the Luo and how the interpreter. Nyim komiti od bura mar Senate, jadak ma Siaya Francis Otieno ochopo kod ng'ur kod ni mondo chule pesa maromo $34 million. Are you seeking a commission of 1 million or 1.3 million or 34 million? Give me only one answer. Odwaro mondo mi duoko achiel. Idwaro mondo chuli $1,000,000, idwan mondo chuli 1.3 million, kosidwan mondo chuli 34 million. Nagoyo ni 34 million. Komia tadhi tiyogo mondo akonyrago. Otieno ywak ni chudono en mar luwo lope, ketho puothe mar tiang' kod mwandu mamoko magi motim kod kontrakta mane omiyo rak mar loso apaya kod 10 county ma Siaya. So what is the 34 million for? 34 million en marango. Aketo weche duto te e yotas namba 39 thuolo okoyiena mondo achak some. Francis kata kamano odudore kod wach koko ne Senate nene owinjore kod kontrakta no mondo chule $1,000,000 kuom ketho puothe ni mar chudo mar $1,000,000 no nen mar goyo ne kambi mar Chakra Yathalwera e yor anyuola. To estechego bende Francis pod ne odok ne 10 county ma Siaya mondo chako chule ni mar county emane oro kontrakta no mondo bi odonjere kod puothe mar niang' kendo ketho. Take the words of the lawyer and the governor very seriously when they say you are engaged in some kind of fishing expedition. You know, you are all over the place, and the contractor has undertaken to pay. So what is the county government supposed to do? Do you want double payment for the same? Adwaro ni mondo county government gi contractor mondo chula. Wait. Interpreter, please follow the rules we have set for you. Jakom komiti no Eddie Okech e kod senators bende dwaro ng'eyo koponi Francis ne oneno kod wang'e e bod mayango wuon orak mane gera paya to marango ne oyero mar dhi piro county e kata doko ni ne gisewinjore kod wuon orak. Nimeuliza kama kulikuwa na kibao cha kuashiria ni mradi gani unaendelea katika hilo eneo la ulalamishi na ulikuwa ni mradi wa aina gani? Mr. Ainea emanonyisa ni county government ma Siaya ema oore mondo mi kochule tubro chula mana emomiyo nang'e ni county government ni wachni. Governor James Orengo to kod komiti no mar Senate biro bedo kod winjruok mar yudo duoko mokwako kontrakta to kod jang'ur Francis Otieno. We, a public body, will only pay for work done that has been certified, inspected, examined, and there are many stages. For example, when you're building a building, when you put up a foundation, at that level you can make a claim, and our people, our engineers would go and certify at that stage whether the proper works have been done, and you will be paid for that work which is done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni mutini ne onene od bura mar county ma Homa Bay bang' kane otam kweth MCA